Chris Komlipodno nyalo bedo fungruok kod morne obila to kod apisas magen wa bang' aput manyocha nono chal mar ngima kod tijgi chiwo paro ni medgi osara gi atamalo 40. Ripot ma ochiw gi apudno ma otelnegi mane en ogai mar do David Maraga dwaro ni medo obila go osara kidam nyaka atamalo 40 kuom dweche adek. Kao yango ripod ni jatend Kenya William Ruto okoni nonro ma otim kod apudno kod paro mogol biro konyo bero sekta mar arita kwe. Bedo golo siem ne obila ni kik nyami baadhi e sekta no. The recruitment and promotion of members of the police service will be made transparent, competitive, and merit-based. The entry qualifications for all services will be raised to align with the expected competencies of officers, but without losing sight of the imperative to implement affirmative action. Implement the human resource policy on transfer for all officers in the 3 services to ensure no officer serves for more than 3 years in the same county.